en George Bati machiegni. Senator ma Uasin Gishu Jackson Mandago ma Kibo ma Eldoret motelo obila mago kwach kich nogolo chik mondo mim en kanyakla kod ji mamoko adek ma itudo kod mibadhi ewi omenda mane oketi agulu mar siro somb jopuonjre mawuok e Uasin Gishu mane dwa dhi somo e pinje maoko. Kaluwore kod oboke mawuok e doho ma Nakuru, Mandago kod jomoko adek e kind dwe mar adek higa 2021 nyaka dwe mar 9 mar higano ne otudore mar yako omenda maromo bilion 1.1 e kinde mane en gavana mar kaunti ma Uasin Gishu, omenda mane oketi agulu mar siro jopuonjre mane dwa dhi somo oko. Oboke mar bura oyango ni e kind dwe mar 6 higa 2021 kod tarik 12 dwe mar 9 2022 joma omaknegi bura ne olodho milion 56,512 kod 300 kowuok e agulu mar siro somo e pinje maoko mane oketi e bwo tend kaunti ma Uasin Gishu. Achijego bende itudo kod lodho e agulu no milion 10,820 kowuok e agulu mar siro somb jopuonjre e pinje maoko e kind tarik 15 dwe mar 6 2021 kod tarik 5 dwe mar 9 2022 e kind omenda mamoko magikoni ne giyako ataro mar chik.